TV nitie okalo koma ting'o malo kama ntiere karka assessment mage ma itimo e kinde moneno ka giduto bende timore achiel kachiel kendo oganda dwa kony mondo mi ochopi threshold mane manyaka gichopi kata okang' moro manyaka hinyruok chope ne oganda mondo mi Red Cross obi koso hinyruok ni bende ok ochuno nyaka chopi ne oganda Red Cross pod nyabira mondo mi okony utudu kod ginade kile fasa gini penjo no ji osepenje ndi kendo ji penjo kabisa ni ere kaka nya yudo konyruok kaluwore gi kony ma kuom Kenya Red Cross kamano to nase wacho chien kacha ni wan gi Red Cross volunteers jogo matiyo kor gweng ma gichiwore tiyo na Red Cross ogin full time ni gichulogi ni ondegi ni gitiyo dwe ka dwe to gibiro konyo sama masira oyudowa kata oyudo jopiny to koro nitiere gimiluongo ni reporting koro from the volunteer nyalo chiwo direct reports to the office ni aneno gima kama timore to from the reporting itimo assessment nitie moko makata volunteer wuon obedo trained to assess koro based on the assessment report to chief office moko bedo escalated Nairobi office moko can be dealt with at the branch level ni ma watim kama mondo wachop na jogi koro gima duong' en ni obedo reported followed by assessment or team to yudni gino en gima okalo threshold ni kaluwore gi assessment marwa nitiere mawacho ni ma to koro dwaro kony ma to en gima inyalo mana to samoro assessment ng'ato hinyre referral jak do samoro assessment ng'ato hinyre nikech un kanyo un product assessment to ngani ordinary repin ka it depends on the situation moko konyo directly but this situation moko koro dwaro assessment like koro engineer comes nitie konyo moko gidwaro yudo koro ng'ato podhi comes to timo assessment comes to wuoyo gi jogo to wacho ni ang'o ma de wakonyo go jogo mano ngini ni assessment me comes but much is emergency much does not need assessment much just report through the volunteers report to the office or call namba migoni kendo chakinyano yana kanyo bero tiyo gi credit okoso en free okidi credit credit koro kisego 1199 to jogo man office ging'eny they'll divert and gibo neno ni ere kaka mwakete ng'ani to follow up koro gi simo mogono gimbe gibo gocho on the ground to gioro ng'ato from the ground ni simo odonjo kama diuru nyateke unene ang'o timore yes koro mane i channel motiyogo yes haya nyakoro moge jwang kamano e paro mantiere kar kanyo wako ni kanyo ni yao lende wa thuolo mondo mi ka in gi penjo mora mora tinyalo oro kar ka mondo mi wabedane kod ng'eyo ni gintiere e yo machal nade mano ka wantiere kodi kanyo koro moge jwang ntiere oganda mopogore kama ang'eni kony moko nyabedo kanyo ni biro kata ok gichopi tang'eni sane untiere gi paro mabende uchwalonwa e ote machuok mano kama wantiere kodu mondo mi wabedane kod ng'eyo ni gin gik mage dwaro magi gin mage afel kosorochna winjo maber ahinya Cleo meda yao it jowa kendo ge gima owinjo sirkal